Kawasuda ni sirikand kaunti ma Homa Bay otieko chenro mar kawo pach jopiny ewi bajet mar komenda mag 2024-2025 ma otelo ne chenro mar pedho ayanga bajet ma kamano e nyim od bura e kaunti ma Homa Bay dweni. Bajet ma olieki mar kaunti no e komenda mag 2024-2025 romo bilion 11.5 ma en bajet maduong' ka opim kod mane osesom e komenda mamoko mosekalo. Ka e komenda no sirikand kaunti ma Homa Bay walo tenge omenda mag tayo chenro mag dongruok maromo bilion 3.6 ka bilion 7.8 to ketne tayo chenro mag tije mag kaunti kod chulo osara midendo ni recurrent expenditure. Kweth mag rowere kaunti ma Homa Bay ka okalo riwruok margi ma ong'ere kaka Homa Bay County Youth Parliament gin moko kuom jopiny manoyworo e od bura mar kaunti no mar golo pachgi ewi bajet. Wayudo ka nitiere gaps kata ong'alo moko mantiere monego bedni bedo bridge. Wang'iyo to wayudo ka onge youth friendly corners ma youth nyalo dhi e osiptal mondo oyud godo services magidwaro. Koro mago ne gaps mwayudo. Kwa chope puothe, weche puothe kata kiluongo ni agriculture and livestock nitiere gaps mang'eny nikech budget ok nyal nyisi ni grant no biro o grant sector no one off alafu bang'e waneno mana ka pesa mabedo allocated ne sector ni dhi piny higa ka higa. Koro mano ne en wach ma ok ber kendo ka participation ni be wayudo ni iwacho ni yudhe ok ohero weche puothe, lakini ma perception ma ok ber nikech kwang'iyo kuonde mwayaye wayudo ni wan kaka yudhe waonge kata puothe wa pod joma donge momako nikech wang'iyo ni land is communal. Koro waonge puothe gi kendo wayudo ni waonge industries manyalo process gik mwaloso e puodho. E weche tuke kaachiel kod sport, county government ma Homa Bay osebedo ka keto pesa mang'eny kendo iyudo ka seche moko tuke maginyayo ahinya en football. Playgrounds ma iketo ne pesa chiegni higa ka higa mondo mi olosgi e ward level. To kwa dhi e ward level to wayudo ka seche moko pod gionge.